NCBA Bank. Go for it. Machiegni kendo nyako Ramogi, jokanyo mag bunge la wananchi boma ma Kisumu owacho ni gin e duond jopiny e chenro mopogore opogore ka otela gi kod jakom margi Alice Mira. Giwacho ni gin kod nyalo mar keto sirikal mamalo kod mano mar kaunti tesre mondo jopiny kik hinyre. Bunge la wananchi bende gilero ni en kanyo ma jopiny nyalo gole pachgi e gigo mabeyo kata ma ok timre makare e piny owacho duto. Kata mana MCA nyalo biro to penjo wach modwaro ni odhi owakilisha e assembly kacha. Kata mana MP onyalo tiyo gi dwaro kendo paro mar bunge la wananchi. Yiero mar bunge la wananchi en kaka yiero kaka migepe mamoko. Chairman nyalo tho, ibiro yier after some time. Secretary nyalo tho, ibiro yier. Jakeno nyalo tho, inyalo yier. Kata jakeno o resign, ibiro yier. Wabiro mondo wasum paro, kendo mondo wariw paro, kendo mondo wachiw paro, kendo mondo wasogodo weche maricho, kendo mondo walos godo gik mabeyo midwaro. Bunge ni gi an kaka ngala osekonya kabisa. Nikech ka paro kabiro Kisumu kana an kijana rawera ma pod tin makata mana dholuo no kia wacho malongo. Kendo an kijana ma ok ne nyal kata wuoye mbele ji. To biro na kae nomiyo apuonjra ni kora ng'e gima dholuo en, mapuonjra ni kara nyalo bedo ng'ama nyalo wuoyo e mbele ji. Omiyo mane en achiel kuom gik maseyudo kokonya nyaka nachak bire bunge ka. Empowerment ne en gima wagedi ahinya kendo en gima wakawo kwa manani. Mano mi wadwaro ni Kenya, wan kaka bunge la wananchi wadwaro ni jo Kenya obed empowered mondo jo Kenya winj yot kata ka nyathi dhi skul. Kata wan bende wan kaya, wan gi joma nyuol, wan gi joma nyuomo, wan gi joma nikech mon bende wan gi joma nyombo. To nyaka bende ni side matindo tindo makagi kacha nyalo bire. Omiyo mane gima watimo, omiyo wan keto mondo wabed gi welfare kendo waketo mondo contribution